kidhi Homa Bay Town constituency, office IBC nigo office margi mantie magindikoregodo. Kanyo kidhiye to gibro yudo kaka inyalo ndiki ena dhia kanyo to yudo jatich mane gize gazette jok iluongo ni registration officers madhi timo mano machiegni gi dala kucha kamora mora in all the 290 constituencies. Mak mana constituencies gi wards gi county machalo kaka Baringo manitiere gi by election, the 24 electoral units ma by election nitiere. But kopogore gi mano kidhi ibro yudo for example Homa Bay Town constituency kaka na gi list ka ng'ama jatelo mochung'ne wachni iluongo ni Martin Ngonga Omulo ene makidhi Homa Bay Town constituency to obro e ofisi gi kanyo ene registration officer makanyo. Suba North en Phoebe Atieno Onyango, Suba South en James Omundi John, Rangwe en Richard Gwaro Abok, Kabondo Kasipul Freddy Kutieno Orage. Mana kamano to nyaka kamora mora negise gazette makidhi kanyo to koro en gima koro chakore madhi mbele. To bon mar mondo mwagul kara mnodo ke itigi. Yes. Nikichwangi gawni voter registration is a continuous process. To sani e odhi bedo continue